Japuonjre achiel mane geno mondo otim penj mar klas 12 owito ngimane kama moko ariyo manyiri okonyore kendo geno ni dhi nyime gi penj margi e kar thieth ma Meru Referral ka olose apis Maburi East County Commissioner ma Meru Jacob Uma mane otelo e yepo mar otese mag penj e county no olero ni giketo chenro mag arita e yo makare kendo medo negi sane kwe osebedo e gwenge makono ahinya to e tong' mag Meru kod Isiolo kaachiel kod Samburu kod Tharaka Nithi ma osebedo kod midhiero mar arita kwe kuom kinde malach. Bende jomadongo maromo 181 kod joma otwe maromo 12 dhi timo penj margi e county no. Kuna vituo 412 ambavyo vitakuwa na mitihani ya kidato cha 4. Vituo ambavyo tuna wanafunzi 29,148, 13,907 wakiwa Magulamu, ilhali 15,241 wakiwa Mabenati. Tuko pia na wale ambao watu wazima ambao wanafanya mtihani huu wakiwa ni watu wazima 151 katika vituo 5. Magereza hayajaachwa nyuma, tuko na wafungwa 12 wa kiume ambao pia wanashiriki mitihani hii. Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema tulikuwa na Mabenati 2 ambao walikuwa wamebarikiwa wakajifungua katika hospitali yetu ya Meru.